Machiegni chenro mari mar Kuku Mar Wach kaka pile ing'eyo maber ni kochopo sama kama to ago mbaka kod wechegi koma timore mapek kod weche makawuono ni wendowa en migosi Johnson Goya onyisa ni Haron ok en Johnston ten Johnson Goya jalero morito South East Nyakache kaka MCA mare to mokwongo waluwo chikgi ma COVID-19 to nikech ing'e ni piny nero male bamba mar Uganda gie sama lose kod ni eri COVID osetime mach kendo nitiere jomoko iyudo ka gilwar piny asto giwito ngimagi. Kuom mano kapok wagolo masks mawa nyaka wa sanitize mheshimiwa kairi kachieli kuma ikete mask warite uru to nikech kok waritore to COVID-19 dhi nego penjo maduong' bedwa nyal kogore kumo ka piny mar India emano nege dhano machalo yuech makata kaka inyalo ik onge wan kochopo ka bedwa nyal ritri anabina ritra kiluoko lweti maler ahinya ibedo mabor gi wadu kachiel to girwakora umlenda wang' kata mana mask mari chike ma COVID nyaka walu. Machiegni nyinga en Haron Kutino live migosi Johnson Goya jal morito South East Nyakach kaka MCA mare irungi denadi akena mosi ni happy new year nikech pokwaro mocheno ni ribeni mai biro mari mokwongo jidong ana ndier makenda ni mai biro mara mokwongo yes koro kana kimosa ni happy new year na broka happy new year we mangongo happy new year Nyakach kaneyade nade Nyakach ni maber weche ma COVID momako mang'eny actually sani wan gi liete mathoth Nyakach kabisa jowatho mang'eny atera piny moro bende japiny neno ni giri nego Uganda koro owuok kuom sirikal mondo japiny okaw chik owuon koso pod nyaka chune japiny actually sani kata kiwuotho e kor gweng' to ok bedo ka ng'ato wuotho maonge mask manyiso ni jopiny osechako neno yes sani kata kidhi kuonde ma liete go nitie lokruok to pod ok giluwo chik ahinya but ok en crowd moro machon mane pong' ahinya osewuok kuom sirikal kendo koro donjo kuom japiny ka ilose gima donjo kuom japiny wach mar border nitiere machiegni ang'o matimore jaduong' to wuon ang'o matimore border jaduong' weche mag boundary masono gin weche mosebet yes to jumbe mokariyo mokalo ni wawinjo ka senator ma Kericho ochung' mowacho ni sondo ni 90% mar sondo nitie Kericho. Senator Masondo Senator Kericho bet dala yok chiegni gi sondo ahinya. Aparo ni biro ne mokwongo sondo en kanyo yiere senator kata kanyo dwaro senator. But king'iyo sondo gima nowacho no ok en adieri kata matin. Adieri ni sondo nitie Kisumu County. Wan jogo modongo sondo wang'eyo ni sondo nitie Kisumu higni go te nyaka higni mag 80 kadhi rumo ka ker mar piny Moi emano dhi moloko boundary masondo. Kata loko boundary no nitiere evidence, nitiere ranyisi. Kuom ranyisi biro dhi sondo tiro ka ng'ato higni mag 80 ne en gi receipt mano ng'ato Kisumu County Council. To bang'e ka Moi nosedhi molando gimolando no koro lokore Kipsigis County Council. Koro mano nyiso ni boundary pod en mana ni sondo nitie Mheshimiwa nitiere gimiluongo ni political statement to nitiere gimiluongo ni adieri mantiere e paper arena mondo mi agola na komi mar siasa kumi matin talos kod Nyakach sondo te nitiere Kisumu County koso nitiere bathe moro ma nitiere Kericho County 90% mar sondo te Kisumu County yes ariyo mi wacho nitie evidence kata mana sani kiwuotho e kor gweng' wan gi jodongo mano chako sondo dongo ka gineno yes achiel kuom giluongo ni jaduong' Wago Chong yes en wuon posta masondo cha yes odno ode higni mag 80 ka posta masondo ne report Kisumu ka yes od bende ne mare nong'ado receipts mag Kisumu County Council bang'e ka Moi nosedhi molando that political statement to koro gik moko lokore posta koro duoko ni koro report Kericho kidhi e chiro miluongo ni Kalang'o nitie chiro miluongo ni Kalang'o to plots molworo chiro no te gin mag jowa Kalang'o ni be nitiere isondo ga ene isondo yes koro bang'e no kono chak luonge ni Kalang'o mi koro Moi noselendo yes kidhi e chiro no to plots molworo chiro molworo kama te yes gin mag jowa to kendo 90% gin Nyakach gi jokabondo moko matin e bath posta kanyo jabiashara maduong' mane ni sondo iluongo no Wete Frederick Owete oja Gema Kala
King'iyo rishidege mano timo go ohala ndalo no te en gi wholesale. Yes. Nitie Kisumu County Council. Yes. E bathe kanyo petrol mokwongo Isondo ne mar jaduong' miluongo ni Mathayo Nandi. Mathayo Nandi ja South East nyaka ja Kuku. Yes, sigana ni manade jaduong'. Nikech apita dongo gi jodongo gi matin. Yes. E petrol ni ne nitie Kisumu County gi te. Yes. Kata ka ni dhi Sondo en adhi ka Mathayo. Sani kidhi koro puoth Mathayo ni opoge diere. Pata obed koro duok Kericho, pata obed koro. But adier makende en ni 90% mar Sondo nitie Kisumu. To 10% tiere Kericho. Yes. Yes. Kiwuoyo gi jodongo gi to gikone ni Sondo machon. In fact Sondo nochakore kama iluongo ni Maraboy. Kidhi Sondo ineno kama nitie Kawuota cha. En iluongo ni Maraboy Atela machon. Jodongo manokwongo kanyo thothgi to koro tho, but nyithindegi nitie. King'iyo kata plots makanyo gin mana mag joluo te. And kata mana senator ma Siaya gin gi plot mar Awoi kanyo. Mar wuon-gi. Yes. Wuon-gi then na inspector mar police Sondo. Gimomiyo noket Sondo police station cha, it was on a buffer zone. Kama koro en ka police no man's land. Koro jolang'o dong koni, joluo bende dong koni. Dong gi bathe komachielo. Dong gi bathe koni. Koro diere ka. Nikech ing'eyo ni jolang'o nigi historia mar kwalo dhok. Yes. Koro ne gimayo dhok mang'eny. Koro jolang'o te, moko kuom jolang'o. It's like their culture. Okay, wach ni moko kuom gi. Kamano. Okay. Koro noket police ni e diere ka mondo mi koro bed gima keto kwe e kind jolang'o gi joluo. Ndalo no. Yes. The police station Masondo, my inspector mare luongo na Polo Maguno Rengo. Ne answer to Kisumu. En under Nyanza province. Modhi kamano. Bang'e to chako duogo loke koro dok Kericho. Koro dok answer to Kipsigis. Nakuru. Yes. Nakuru was the provincial headquarters. Chon nobiro Kisumu County. Yes, as to koro koseloki, koro dhi mana Nakuru koro. Kamano. Yes. Koro king'iyo gigi gi story ma Sondo gi te. Kata kiwuotho e Sondo ute machon manokwongo e Sondo go te. Gin mag joluo. Kendo thothgi mag jonyakaji. Nitie jodongo machon machalo Wilfred Achila Geno. Joma nochako Sondo. En kansila ndalo no. Jodongo machalo Amadi. Magi joma ne weg Sondo. Ng'ato biro penjo gimoro mashimani to ang'o momiyo chakre higa mar 80 gi winjre nyaka sani ne ywaruok ni ok owinj kopek ahinya. To sani to koro kumuoch. Ang'o mosebedo katimore? Chal ka gima bang' lendo mar Moiniri ne un kode sawa. Bang'e kore ka gik moko chako kethore. Aparo ne ing'eyo sirikal mar Moi kaka ne en. Yes. Ok ne wan sawa. Yes. And bedo ni ji noling ok onyiso ne ji mor gi gima notimore. But ka sirikal mar Moi kaka notim. Yes. To kod historia marach ma jonyakaji nosebedo ka weche mag ochuka ka. Koro ji nodok mana mondo oket kwe. Jonyaka gin joma hero kwe. Yes. To ok onyiso ni ka wahero kwe. Yes. To koro right marwa ng'ato nyalo mayo maya ka kodwa. Ng'ato biro penjo gimoro jaduong' ne seche ma iloso Kizungu nyalo luonge ni roadside pronouncement kata mana wach mowach gi e bath ndara. Yes. Kongi wach mowach gi e bath ndara to kod wach nero bende mantiere e map manyiso ni Kiewo ntiere kar kairi. Ere ma chik mar Kenya miyo pek? Chik maduong' biro bete e gima nitie map. Yes. Ondike map. And gima nyokonyowa kendo kabisa. Yes. Sama nyiloso barabara moa Kisii kabiro nyaka Ahero. Joma nyiloso barabara ni ne temo public engagements gi communities man ndara ni kalo puonegi. Yes. Andadwa na wachi ni kar mana kane biro Sondo. Yes. Ne gidade no biro engage jo Kericho. Kaka wachne gin barabara ni kaki Kisii michopo Ahero. Yes. Onge part of the road moringo e Kericho County. Kora apart from public participation mabendo temge jowa. Yes. Kata king'iyo CSR projects mane gikelo. To mimi na Homa Bay County, to mimi na Kisumu County. Ibro yo kanyo miyo ambulance, yo kena uchiwa ambulance. Ariyo achiel oter Paponditi, achiel oter Nyabondo, achiel oter Homa Bay. Kidhi Kawuota kachi ibro yo kanyo kena nyo miyo a brand new pumping machine mar pi. To gimiyo Kisumu County. Gimiyo Kisumu County. Nikech ne giyango ni kagi. Yes. Yes. And one of them is the Kiewo in Kisumu County. Yes. No me wa funding mane rehabilitate godo. Gimiyo Kisumu County government. Onge chiemo ne gidhi gitiyo gi Kericho County government. Kata chiel. Ng'ato biro penjo gimoro ni kama giduto osetimore chal ka gima kwe moro bet e gande.
Ang'o mo trigger koko? Ang'o mo kelo koko ne jaduong'? Machal ng'amo chiero adhola moro mane chako tuo. Be ok en kana adhola mosechako tuo. Yes. Wan kaka jo South East Nyakai, wan kaka jo Sondu, wan kaka jo Kisumu County, wan wang'eyo ni adieri makende wan belong to Kisumu County. Yes. Koro nikech telo marach mandalo cha. Ng'eyo ni ka ni wuoyo ndalo moicha, weche ne ng'eny. Koro ji mapano dok moleng, jodongo madalo ne koro ok nyal wuoyo. But sani, kaluwore gi chik gi katiba manyien mabiro masani ni, kata wan wasego buche mokwongo, wasego buche mang'eny, kata sani pod wa engage gi jodongo nitie. E jodongo gi, wandiko write-up, wandiko memorandum, wadatero ne IEBC. Wandiko memorandum, wadatero ne IEBC, around kwa link to kwa link ne wakia gimotimo, to link ne wang'eyo ni ma en low mar kwero. Mano pacha, mano para migolo kod migosi Johnson Goya, mano MCA Moito South East Nyakache, kaka mheshimiwa mare. Lai chenro mari mar Kuku Mar Wach. Way forward, banka ne waneno ka senator ma Kericho County migosi Haron Cheriot nogo mbaka kendo nowacho ni kik mondo mi jogi kichoko osuru margi gipenjo gi omiyo Kisumu County pod choko osuru. Bende nowacho ni nitiere weche moko dhi kare mosebedo katimore kanyero. Kisumu osesiko bedo mana ka biro Kiewo nieri en gimo chung' ne jopiny manuonge kendo ok obino gimoro ma bro timo. Ng'ato penjo ni statement nieri en statement mapek ma ng'ato ne geto ni samoro Kisumu County ema ne duoke kanokalo e teko mare. Ang'eyo ni nyocha ni duoko kendo nitiere press briefing mane ibedo godo office toka piska gavana kacha ne kod jofama moko, but binde no ka Kisumu County ochiwo mayino mare e rito Kiewo mare. Kisumu County ochiwo mayino mare akoro ni chien kacha. Yes. Nchetie bura manchote gavana ma Kericho, gavana ma Nandi, gavana ma Bede. Mane gi sign some peace agreement. Yes. Mondo kik koko bed at the borders. Chien kanye neno ka weche maseno benyo wuoka. Ok gin wach mawuoka wuoka. Mbele kacha higa mokalo ne winjo ka weche ma koguta mamoro ni beno wuok. Yes. Jawa pod nolenga lenga. Bang'e kanyoro wa host the president ka neno ka senator manade Kirargei bende wacho ni dhi e court ni koro Miwani be koro nitie nade. Bang'e neno ka Cheriot be koro wacho weche mag somo. Aparo king'iyo gigi kiriwo gi te. To nyiso ni jirande wagi ok jomahero kwe. Nitiere gimoro ma osomo moingo maeri. Nitie gima osomo molo gima gikelo ni. Yes. To wadwa ni mondo wachnegi ni wan to ok waikore mar lweny. To bende bedo ni ok wadwa gore kodgi. To konyiso ni wanyam. Quiero no vivo que laro. Yes. Be ok wadwar lweny. Adwaro loso gi kwe nikech wan gi ratiro kendo wan gi adieri kendo wan gi haki. Isondo en marwa. Mheshimiwa, higa mar 1980 gi wiye en higni mathoth ahinya. Nyaka chop sani iri japiny michung' ne gombo ng'eyo, japiny maneno gidiri kata samoro ken janyakach kata samoro ken ja sondo kanyo ero to gombo ng'eyo. Bende okenge moko musega kawo mar temo yanga dieri mondo mi bed ni boundary obedo dichiel ma ok ni weche mane sama nowache dara mono wachi gi jatend piny wacho mono sidhi yweyo. Aparo king'eyo kata memorandum mane wa present ne IEBC. Yes. Kane chako devolution. Yes. Mane pogo godo counties. Yes. Kidhi ng'iyo memorandum mane jodongo manyakacho bet piny mondiko. En memorandum man got a lot of weight. To samoro nikech ne okwane sirkal by then. Ka okine sirkal samoro ka gigi maber ji nyalo yweya kando bet kam. But wan gadieri iko kata mane timo boundary review cha jodongo nyakach mabet piny kano telna gi jatuo moko mapiyo. Mane en clerk mar Kisumu County Council machon. Anawe maber pod ongima. Yes. En jagweng', en ma jagweng' kae. Kiro wacho weche lope mano pogi gi. Yes. Ne gintie. Gino pogi ka gintie to Nyasaye we pod omiyo teko pod ongima. Koro wasetemo. Way forward. Haron Cheriot tanowacho ni chal kagima osuru e border kanyero moko nego beni choko osuru. Dibed ni kama ichoko osuru nieri dobed kar 10% mikoni en kar Kericho ndiko holder thought live chedo mari mar Kuku Mar Wach migosi Johnson Goya oloso mos to mako doga ni kichintiere koda gisegano nyisa ni Haron magi gin kundi ko mane wadonge mane watuge kon ma post ne tiere kon ma udi ne tiere gimora mano nyachielo koda giri sheet mar higa mar 1980 kod wiye
live mado bigoro kar kairi mondo mo yangi ngata nyalo penj ne ginge ni koko bro bete mana gi kando shide gi kikoso en mana gi makizungu lo ni coincidence motimore e chendo mari mar kuku mar wach bang'e ma choka entile mari mar chendo nieri angomo miyo kama no wach ni ma 10% ni bene kama jo Kisumu choke usuru en wuon angomo setimo ne joge kuma no yiere mano kede tele be genu nitie ni kwe bro bete molo chuta angomo jo siasa golo kokgi mana ka piny orie yiero. Mashingi tilamari marchino mari mar kuku mar wach wendo na pod en mheshimiwa Johnson Goya live na nyisini saka sa mwaka break samoro mulo gimoro mokone gibeno mulo nyaka wa sanitize to nikech wakedo koda gitu marach mar COVID-19 magwengi gi koma Uganda sane no yudi jaboda boda moro kolwar piny teno kotho nikech COVID ne Uganda bedwa nyal e penjo maduong' mopenjo kochopo gichedo kod COVID-19. Mheshimiwa wach mata no golo koda ka Senator Aaron Cheriot mar ni ntiere kamicho kusudiri do bed kara tama la par mamar gi chande ma Kisumu choke koso kama jo Kisumu choke sura en Kisumu County. Yes. Ando kana atama la par mamar gi. Yes. Atama la par mamar gi no wawena gi. Yes. Actually kidwa kauna gubene jo ntiyo mune ko complain do jo Kisumu County. Yes. Ke jo Kericho County ma donjo choko suru nyaka Kisumu ka ne Kisumu County aparo chien kaja kada kiwuoyo gi jo ndalo kuna gibiro ne gidwa choko nyaka jo ma jo pikipiki an jo pikipiki no riembo gi nyaka kawuono gi ma gisetem jo no kono gi ne ok nyal choko suruwa e dalawa ok dalawu dak kitime gi moro nyaka kawuono. Mheshimiwa ang'eyo ni wach mar border en gima Kizungu luongo ni very sensitive kendo seche mwalose nyaka wadhi mos yiena mondo mi achiu poch gi pag e duol nero man wacho ni uno kubro rakuru kod yakoro gakoro to bro go mbaka nikech en wach ma seche moko tek wuoth ahinya. Kata kamano ng'ato penjo mheshimiwa e kinde mosega kalo chien osega bedi kosuru michoko dhi kon mane momiyo gie sani e ka ng'uro beti mar kamusuru dhiye aparo ni kuonde ma jo Kisumu choke suru gi ma giyo ka gichoke nyaka nene wan pok wa complain marwa ma gichoko gine ma gichoko korwa to ne pod walain kech wado no aloche to kendo watime gi kwe to wan kama suru kwa choke ne e mane kama ne moyo lando ja kanye mosike mosa koro sane aparo ni bedo banya gi bedo serikal ne ne gin gi paro samono gido chake medo gi chore ke in terms of japiny ng'at mane ogone kura kata mana jogo ma samoro wuotho ng'at ma uso duma ng'at ma uso lot ng'at ma samoro uso dhiang ng'at ma uso tol jo hala ma piny kar kaniri adieri maduk gin bende gin gi tabu mar boda ni koso en lweny mar jo siasa gi wegi aparo ni kata kinde sondo kawuono kata kinde chimchiro to I would say 90% of jola masondo gin joluo 90% gin jo nyakach but kaka gitudre koda gi jolango ma samoro biro kanyero bentie ng'uru moro misewinjo gi kaka japiny man kaeri koso jotelo kende ma samoro gware gi malo jowa oseyuak matin nikech adier makende an gi plot an nitie ka nachulo suru koni lugo loke ni kora dhi kocha nyaka yuak mana yuak mosebet makata kiloso gi jodongo ma weg plot no mapod ngima nyaka kawuono to mana yuak ma giyuago solution be bro bete jadong koso di bere nyaka chien ang'o manyalo nyiso japiny solution nyaka bedi nikech mane mamiyo ne wakalo katiba manyien to mane miyo wan gi loch mar sirikal koro an kwayo madang' aher kwayo mabro kwayo aparo ni waselose matin mondo koro gavana marwa mondo koro donje wachni mondo okonywa nicha na manyo wasebet kode kaka ICS manyaka waseyalo kode amiche waseyiere nitie right up sonko manjo wasetim bura mancho bete no bende ncho waseyalo nyaka gi jumbe marwa e weche mag boundary koro an kaka jonyakach nikech okwero lweny pod an atim gigewa e yo marie moriere nikech en right marwa kendo an gadieri ni mano lopwa ng'ato biro penjo ni ang'o mipok utero wachni e court ka untiere gi evidence jadong option mar court pok nche wang'eyo ahinya pod choro no luw mana kaluwore gi winjruok masani kapok wadonjo weche mag court ka koro tamore kabisa koro wabro dhi e court masani gi constitution manyien ni oketo
independent organizations kata institutions manyalo konyo e loso wach. Ka waloso kodgi mutamowa koro wadhi e court. Jalang'o ma seche moko neno ni Kisumu okawo lope to kod ja Kisumu ma sama neno ni Lang'o okawo lope, ang'o minyalo nyise king'iyo kamera nitir? Aparo ni kata kiwuotho e chiro kanyo, kati jo Lang'o man gi plots e chiro to ok chop 10%. Lakini dong nyaka wang'i maslahi margi. Yes. Kendo wan pok wayware kodgi nyaka sani. Yes. Oyiene Jalang'o biro kata gedo Kisumu. Yes. Oyiene Jalang'o dhi gedo kata mana papo dende. Mana kaka Jaluo bende oyiene dhi gedo Kericho, but udhi lopo jo Kericho. Koro Jalang'o be kobiro gedo Sondu e part ma Kisumu. Warwake kendo oyiene. Kendo kobi interfere kode. But gima nyaka ong'e ni en Kisumu County. Gima nyaka ng'at mowuok Kericho County ng'e kabiro gedo Kisumu County en nyaka ong'e ni entiere e Kisumu County. Ja Kisumu County bende modhi gedo e Kericho County bende nyaka ng'e ni entiere e Kericho County. Bago pacha mano paro ner mar Migosi Johnson Guya live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa Kawei moka mi thuolo maloso gi jok man. Okay. Yes. In the late 80s, there was a very big project Manotem Nyakach water project. Manotem Kapor Mheshimiwa John Kombodo na MP Nyakach. Nyakach water project niti Nyakach. Ogi Manonde can encourage. King'e kuma pumping station niti. Today you go to Mano Kericho. Manotem Nyakach. And all documentation in Nyakach. King'e kuma treatment plant mar pi niti Nyakach. Marabui Kaja. Today, according to the Mamoi Nolandono, or Kericho. So there are evidences. Projects get alternative in Nyaka, and Nyaka water project. Kikuo wilne Moi Wach Marine Chick, Mako Watch Nika, Lobuni Mheshimiwa Johnson. Tiga kamwachiria banki kwa ni makuru lopanya kachi. Mambo umewacha hapa Kenya neno Kisumu County. Mane moyo lando ke lope manye mayo nyingi. Jamanya yuak no muko da ka maya loko. Mana moyo sia mana ne ka lope ka. Udani ego nyayo maber. Ka mana yer makela ni it was not right. Okay andra tero mondo moyo sia bilo kamate de. Mheshimiwa no yiri je won ko jo pen jogo seje moko penye ni to kupogore kod wach mar Kiewo ni yiri ang'o misetimo ne jo penje do aparo ni South East Nyakach wodo konsede maracha kendo goero kamano ne sirkal mar county ma Kisumu wan ga chela re adek manyalo kwande Nyakach maduong' moloyo sani ma bende watimo kendo wadono promote kabisa nyawa revive gimiluongo ni Nyabondo Dairy Cooperative Society. About in Chenka, this is the Kericho Magdok, Mokomen, Cabes, or promote dairy farming. Or Poguji dog, Kendo, Karamanaki budget, or Karaman next, for the Kilo dog, Mangay job. The Southeast Nyakach ward, a word of market there, the main economic activity Manotemo, Nengago Matafar. Today, in the Southeast Nyakach ward, Mego Matafar. So, what we are doing, Enodon Dalakadala, with the grafted mangoes. Kamolo se kabuno ni nyakanye wadonje system masana ni asekelo grafted mango seedlings maro malo fa parga boro. Kendo wadone Mar county ko supesa ni Mar county. Okay. Mar county. Ana unge wezo madate mboro malo. Tawo iliwe wanya nilweti ni. Koro wate mama wadone dala kadalo beli grafted mangoes. This year nyawa chako medu kendo kelo grafted avocado. Gemi wate mama koro economic activity yonge. Koro yo maja penye mene yelo pesa masoyo. Kinyeba chake de uso tinge pesa. Kama ambego chake de uso tinge pesa. Avocado bene kama. But in the long term, wangi yone imbele ka bangi ga mokarea deka. One get two things more than South East Nyakach ward. Achiel koda gero a milk processing plant. Modo gero sa. Kupuru gidwa timo mheshimiwa. Magi gik misatimo nyaka ni teri kusuntia moroke. Koda kwanoge. Koda kwanoge. Asi katika partner mada tich-tich. Okay. Then kendo gero a fruit processing factory, but no manyoro materials. Kiwe mago, kiwuotho South East Nyakach ward, wasetimo matin manyalo wacho. Kidhi bodi chiro bro pasagero chiro kanyo maler kabisa. Manyaka mene sane use kendo lore. Kidhi Sigoti market ero pasagero. Sane kata kikalo kanyo bro ero kanyo gero box kalwar mo maber ya ora manya marokan. En kamuse nego jare mo. Nyo gero box kalwar. Waywayo pi koa Sondu, mikalo Lwa, mikalo Dirubi, mikalo mechopura Dinya school. Sane region nigi takwata na yonge godo gachon. Ochako golo pi kia Chego, modhi Chol,
modhi Canada, modhi factory kahawa, modhi factory mar kahawa moro kanyo, muchopo dare, line no tiyo today. Samwalo oseni. Yes. E wodwa kanyo nitie dhot miluongo ni Ramogi. Kidhi area mar Ramogi kanyo idhi kwatimo a massive pipeline extension mar pi. Machiko Ngelore school and the villages mas around kanyo. Ijowo mantie bor pi. Mano dhi mbele weche mag pi. Nyaka nye yiera nitie dispensary moro mano chakero gi Latif chon. Yes. To nowe. Nyoen chon watieke iluongo ni Kiewo dispensary. Okay, ang'eyo. Watieke kendo seyawe kendo tiyo. Kare sani kidhi kanyo kanyalo yudo thieth matin. Chal ng'at moro timo gimoro amora mheshimiwa tera penjo to scale mar 0 to 9 inyalo ketori kar kanyo. 0 racho chiko ber. 0 to 9. Maybe I can write 7. Now I'm going to chop 9. Yes. Chop 7. 0 to 9 kapono ketara tinda nyalo chopo kara biro kanyero chunya gomo na kawete ochiko kata kamano nyalo chopo kara biro mano mheshimiwa Johnson Goya live chenro mari mar Kuku Mar Wach neno ka director mara Dan uri nyakati nyisa ni Haron dakika 2 kende mondo mitiek chenro hili mheshimiwa kikawei moka penye to iduoge pap 2022 ise sab maromo yero ise timo tay apod ke manyaka te. Okay. Kendo dona confirm ni an antie. Iduogo manyo pe. Aduogo manyo. Pero adong giga uchiel kato pro ni bango ga uchiel pro ni kore kaya. Ko aduogo manyo pe ke geno ke na kadi yerin jo South East na kachwon. Pod pro ngalo. Mane tamari mokwongo? Mai tamara mokwongo. Okay. Ntire wach moro megombo wacho ma pok iwacho. Gima daher wacho mabende nyawa yalo nyoro kendo na wach na jo South Goganda wa magijoluo. Yes. We wasedok sani kendo wacho ni agenda wa maduong' sani mogik en ensuring ne ji okawo kipande. And wan kaka jo Nyakach wasego bura, we've agreed and wasechako mobilizing. The process is on mondo jowa yud kipande mang'eny kabisa. So that by the end of the year, koro wadonje ndiko kura. Nikech ka onge kura mang'eny, to gik madwaro mang'eny gi samoro ok bi biro. Koro mano ma daher kwayogi, daher kwayo jo South East Nyakach Ward mondo wati kamoro achiel wamakre uru moloyo mago duto pod an gi geno pod jo South East Nyakach Ward dhi unga lwedo mondo ka Nyasaye yie to wamed gero piny. Pod an gi geno ne jo Nyakach South East Ward biro unga lwedo mondo mi wamed gero piny. Nyisa ni Haron higni 6 pod antiere mona ka tieko teka kora nyalo retire kana yebe yuyo mara weche giki mag siasa. Mheshimiwa Johnson Goya live etipa chele kende penye na ika chele kod penje maoko mawacho dholuo chenro miwache pachi maogolo nikech wan ema kidwaro jotelo to wakelo gikan kendo penjo gi penjo motambo jomoko penjo nyinga en Haron Otieno erokamano en nyadende mantiere camera 1 ka chele kod aka gi senior producer ka chele kod aka gi senior director Dan uri Nyakach mabene ntiere kamera marari kachel gi temo chenro bedo kare erokamano ahinya bedi gutieno maber machako do watime kendo chieng machielo nyinga en Haron Otieno. Erokamano mheshimiwa. Erokamano ahinya. Sayo good. Bende.